lakini koro winja ne Kenn ka koro watieko nikech sa be koro maya ng'ato penja mondo apenje ang' ipenj adhi e point mar aparo ni mheshimiwa olero gima wacho mar ni principle ma basari ni owinjo lore mondo riw pesa te mondo ket education mondo wabend education is completely free to standard is maintained. Gima adwa dhi e gima korka ratichwa ma telo maber jowa ma otelnegi go siany geni osiko kawacho ni gima otimnwa en ratichwa. Nyacha temo explain chieng' mondo wan e TV ka explain niya sani geronwa affordable housing Homa Bay, sani timonwa gik moko mopogore, napango gik mothuro to ka gia piny mago ratichwa onge kaka iwachonwa gik maratichwa. Koro mana penj ni kare odwa ni president otimnwa ang'o ka samo timnu ratichu. Gima duong' madwa wacho niya kisomo law chik wacho niya equity gima nitiere principle maxims mag equity, yani ngadho ma equity oket. Equity en gima akiata ni luongo na gi dhuluo gima make sure ni jite ni fair, jite winjo maber. Wacho niya equity ohingo equity, tiende niya kibeda beda piny ni rito ni ibiro timni maber, onge ng'ama biro timni maber makata kidhi me chemba kama ichieme kar liel kiwe niya ka ok idhi kakata kocha tibiro kelni chiemo e tendo, onge ng'ama kelni, nyaka idhi riede e kata kocha to in gi ratiro ma chiemo e liel nikech oted chiemb liel, but ka ok idhi kuma ichieme ibiro e liendno kech. Namba 2 dala wakacha kata gato ni mana gi okosoni kirito niya okosona ang' police no bio mage, onge nyaka idhi ka police, idhi e police station michiw report eka police biro timo biro mage. Tiende niya equity favor the vigilant, ng'ama vigilant mong'e ratiche ema equity favor, to ng'ama indolent ng'ama lazy ma ok ong'e ratiche no rito kanyo ni jakom nowacho ni gigo ratichwa ibikelwa wabunge wadhi kuro, wabunge wagidire wadhi kuro gika kotimore Kaluo magineno ka de ok timre nikech mae to kopo ni amagi ratichwa kara ang'o momiyo wan wasebedo kwadwa dhi e State House, ang'o momiyo kare wachunga president nikech ka wan sure ni ng'ata mani State House biro miyo waratichwa. Tiende ni nitie gimo ma wabe nyaka wadhi wabed jo kanyo, emomiyo wabunge wan oneno ni bedo oko sate biro chalo gima wan wathal kaka wathal ga pile, we wang' ni wabe wabedi ese mondo wabe piyo yuwa kumochomo ni to osiptal mar 1,100,000 cha nyamito ger to gik mitimo mabechwa ka timo sia kotim. Gima dwa kono jowa enia nyaka wawinj wach kendo wabed jo adiera. Kwadwaro telo manyalo konyowa madhi choro thurwa nyaka wabed adiera nikech kata yiero mwadhi e thuru jaduong' osiany ok ang'e ok adwa donje kaka no mai gi kaka no ine miwacho ni no mai nini yombo to mai oyombo to mai ne tuo mwasebedo go nikech osiany sa serious man kamina nani osiany no bed bunge de koro tie gik mowache bunge de koro ko wagi ng'wech samiyalo finance bill tigeni mawat mano yombe cha nyocho wagi ng'wech jamita gine manyocho dong ka yalo finance bill mani wacho mano mae to mino nyocho wagi ng'wech. I'm telling you the truth, samani yalo finance bill kaski wacho ni a parliament is captured kaka an karachuoto for example oka be little MPs but wan gi machiel moro makati luong ka oka ang'o bi wacho anything. I'm telling you the truth, ok na cham bunge na tawacho mana niya telo makare chakore gi kama jaduong' osianyo wacho yiero be wayiero jok mwanyalo chieng' ma wabiro wacho niya kura waidhi go maonge pogo pesa ma ji barore go ndasi e thurwa kacha nikech kata mina ariek malich aromo bedo mbunge makarachuoch to ka in gi lweti to muso lwete ibiro wacha gimine ni wacho ni governors obio pang ka e tuwo. I'm telling you jowa ok bi ng'ado bura kalure gi gimi wacho. After all ji mang'eny e bunge di koro onge bunge kanyo to nikech kata governors moko tie bok di yier to ka ok iyuk jamna. I'm telling you that is the problem wasebedo ni leadership problem wachakore ni tiyuko jamna machalo da koro in kati bi wach mi wach dogi temi wach kaka idwa gero gorofa mochungie kor yamo kata grisiti ma sepia da wetene dwa gero to ionge gi pesa miriedo ji line pogo. That is the main problem. So idonga kendo idonga makata depi kanyo yudo kura moko maonge kon to nikech under the problem ni ka oko mai ka oko mang'ato to miye chama manyoke to jing'enye cha margi ni in kori donga makati ng'ama rie kama ni chama cha osemaya ma otiko kata ng'ato ka otiko ni oyiecho to tero moro machielo ng'ane midhi yeni keche de chama man gi ji mang'eny. Gima duong' manyaka waketi demokrasia mar chama
ema nyaka bedi mondo mi jowa sama dhi nomination tidhi riedo toko siany kata idhi gono siany kura to kuchi ikwano. Iwinjo technology mane gikelo ja. Technology mane okel misiemo tablet ni tap. Kisesieme ting'eni kata duoko o ikia ini winjo mana ni ilando gi godhiambo kendo ilando gi saa 16 saa 6 otieno madhi 8 makoro jok nyagore ni wamiyo nyamita ene moyombo siancha nyo yombi tikiano yombi gi kuradi. The main thing mawatim ka wadwa demokrasia maduong' Nairobi ka kaka wasebedo kwadware mondo leadership obed makare. Leadership ni ochakre mwalo wakocha tiende niya wabed thuolo ni ka osianja yudi ja ODM eno bede ODM beno wuotho go ma ok ng'ato lawe tek wadhi yudo telo kore nikech samoro siangi pache ODM no ng'e gimodware kata ong'e gima nya konyego. An ka ja UDA ka dhi chung' karachuonyo for example winja kaka Kenn Ondiek to gi pacha mar UDA to kik winja ni mano chama ma akanye ni mano chama mapingore kodwa. Demokrasia emwa yaw mondo space obed malach wabro yudo jotelo mwadwaro sadi kama yo wawango tabro miuda ka chiel ng'ato wach mogik lakini osiano penji Ministry of